ne dwaro. Iwacho kanyo makare ahinya kendo yiena mar mondo mi arwak Faith Kena e twak okinyi ma kawuono. Faith, thuolo en mari. Nyaka sani koro jotelo mago manitiere e duond bura mar ODM osebedo ka temo matek mar mondo mi olomb jogo ma yan ne gintiere e duond bura mar ODM e kinde mokalo chien to kaluwore kod wanyalo wacho ni mana pogruok matin nikech e siasa ka bende onge sigu mar ng'ato ma wanyalo wacho ni koro jogi gin wasike ma ok nyal loso nyaka chon. Gisebedo ka gilombo ji mano moriwo jatend piny Kenya William Ruto, wantiere kod ja Kalonzo Musyoka ma bende en jatend Wiper. Mago mana moko kuom jogo mane nitiere ODM. Sani koro bang' tho mano mar Raila Amolo Odinga, gisebedo ka gilombo gi mar mondo mi giduog e ODM, mar neno ni gitego ODM. To bende iwinjo kaka Zadok oloso, kowacho ni ka jatend piny Kenya William Ruto oyie ma ni koro dwa biro e ODM, otiyo kanyo kod dhok moro ni nyaka okuong oluokre mondi, oduog e ODM komor. In korka kori? Erokamano ahinya ahinya Joyce. Mokwongo adwa duoko mos ne jopiny, ne onagi duto kuom wito thuon maduong' kendo Nyasaye mondo oket chunye kama owinjore. Koro kadonjo e twak ma kawuono awinjo ka Zadok oloso maber ahinya kendo kawacho wach future mar ODM gi kaka koro kama ODM ochiko. An gima anyalo wacho Joyce ni sani koro en gima lit ahinya ni Raila noseweya kendo en ng'ama ne oganda maluo noluoro ahinya kendo ne kawo wach kuome kendo en ng'ama ne dwaro ber ahinya ne kaka oganda maluo emomiyo no champion gik mane odwaro go te. Nokelo reforms e piny mar Kenya kendo en ng'ama ka indiko historia mar Kenya to en e ng'ama nyinge kuongo kech gik mang'eny osetimo ne Kenya momiyo koro wachopo kama kama. Lakini sani gima sani gima adwa wacho ni en koro kaka oganda luo ero koro oningo wachiew mondo koro ok en chiewo mar ni party wa join ng'a koso watimo ng'a. En gima mondo wachiew mondo koro jo, jo jotendwa ma owe ODM gi mondo koro wang'e ni otiyo na. Sani koro onge wach mar ting'o bat, koro onge nikech ng'ama ne ting'o bat to koro onge. Koro en wang'e niya, ng'ato timo ang'o. Ma e sama koro mondo jok mane osebedo ka dwaro kombe gi eki to pok oyudo thuolo nikech samoro party nok ofavour gi. Sani koro en free run mondo ji odonji, ji te oran. Jok mane nitie jotelo e Nyanza ka a mane wuok mapiyo lakini nikech nok giwach dhok achiel gi party nomiyo gibedo sidelined ma koro gichopo koro. Koro sani en sama piny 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 ochiew ahinya kendo wa hold our leaders accountable. En ni e Nyanza kacha cha wach mane nadhi konyo jakom malo sani onge jakom midhi konyo malo. Sani en report card, sani en dhi dala koso ok dhi. Ineno gimitimo kok itiyo ne jopiny mane watni gi jopiny kok itiyo ne jopiny to dhi dala. Koro e mano ema gima twak monego wach e Nyanza wa wate mondo vijende be ako wacho maber Babu Wino gini ni ka a wamigi uru chance nikech ma koro time mar ojende bende wa need ojende mondo odonj kanyo. Spaces mar jodongo rumo nikech be oseting' badgi moromo. Tawinjo ko owacho wach William Samoei Ruto.